Libido kodi studio karka. To achak pimo jotend piny ariyo. William Ruto kod Uhuru Kenyatta. Kinde mowaloseni. Uhuru Kenyatta wacho ni omenda maromo bilion 2 ni lal pile ka pile. E thuolo mar higni 3 ma jatend piny Kenya koro osebedo e apis kaka jatend piny. Ochomo higa mar 3 kochopo kanyo dwe mar 9 higani. Odhi bedo nade ka iwinjo ni telo masane siro mano mar William Ruto osebedo kakao hola ma siling bilion 5 pile ka pile. Omenda ma kadipono chok hola gi duto nyalo tayo migawo mar thieth matiyo kod omenda maromo bilion 127 e thuolo mar higa achiel mar omenda. En omenda minyalo ti godo e rango kaka gigi duto dhi. Tok ne ka gitimore. Sani chenro mopogore opogore ok ti. Gima jatend piny Kenya masane wacho. Ponono wadhi nene telo machielo bende mabiro nikech nyaka sani Uhuru Kenyatta kende jatend piny Kenya machon mangima manitie. Mangima ma jatend piny Kenya William Ruto nyalo wacho ni nyawadwa makoro nyabedo ni osebedo lemo masebede ne Kenya ka en mana achiel kende mangima mantiere. Ado wacho ni kama Cleo. Wacho gimoro ka ni problem ma wan go Kenya ka en ni waonge proper debt management strategy. Ma wanyalo record ni Cleo kata wanyalo keto Cleo accountable. Cleo nyolo bilion 10. Bilion 10 ni obiro go otiyo tijni mage ma odong koro wachule kama. Ta paro ni ochopo sama koro onego beni waloko chike wa mag Kenya. Kendo ananyalo wacho ni wa katiba wani wasetiye koro higni dongo pano kala par. Onego waloke nikech koro waseneno kuonde matiyo gi kuonde mukti. Onego waket mikakati mar deal with corruption e Kenya ka. The problem ma wan go e Kenya wani en corruption. To corruption ni kwa nyalo yudo yo mwanyalo dine go maber. Ta paro ni okwa chakwa yuagi. Kata ker machielo mabiro. Inano kata sani. Wawach ni wa declare the race mar Senate. Ingeni Senate tinde onge ngama dwa dhi nikech onge gimi dhi kwal. Onge ngama dware. To kiwacho mar mbunge to kila mtu dwano dhiye nikech nitie CDF. Sani nyi winjo ka babu wacho ni koro wagoluru CDF ni waduoke county. Iwinjo ka kila mbunge ng'or. Nikech ang'o nitiere wabunge motiyo kod CDF ni fully kendo gitiyo kaka nyalo dhiyo Mabei county. Aparo ni jao Mabei king'iyo gik mopondo kalumo timo kanyo ibo yudo ka ng'ano tiyo gi pesa nene maber. Kichake dhi kata kama mili nitie ibo yudo ka pesa ni otiyo. Nitiere jomo tiyo kode perfectly to nitiere jomo kwale. To nego beni walok chike mondo waket mikakati makomi siling achiel you can be accountable. Mi wacho ni siling achiel ni atiyo kode kama mae modo. Nikech ing'eni kisomo budget kaka koro sani onego beni pesa serikal te modo kose tim audit tiduoko gi serikal. Dong mane kaka itime kasti chaki duoko ni ga fresh. Problem ma wan go Cleo ma ok adwa koni ni kokwa loko chik to kata president mabiro pod biro mana kwale en niya onge yore makare mwaketo mag geng'o kuo. Iyudo kaka wuono Cleo ka kwalo pesa to ine mibiro wera mokwongo. Kendi nyalo wacho na bok noromo dhi ochung kama nikech wabro chame kodi. To kwa keto mikakati to onge ineno kata China ingeni dongore nikech hapa ni koyudi ke kwalo nitie chekni koyudi ke kwalo tini gene gadara. So chike matayo corruption inano kata mana gimoro nitie Kenya kane wa create ni EACC. EACC ngeni en gima it is a political tool. Wakili biro koni ka yuara gi wakili tadhi ka EACC takela gimoro maonge twaketo to ang' wadwa omo wakili gokinyi ni wakili ndik statement twadwa publish twatero kanini nikech wadwa aras ng'awa. In fact EACC ka antono nego beno sevunj as early as now they are doing nothing. Aneno kata DCI bet nyalo nono gima ing'e DCI okumbwak ni kaka ineno EACC mbwak ni. EACC ng'eni kata sani Cleo kan kodi gi lweny tadhi adhiya kucho tawacho ni naneno Cleo kokao kamera koro dhonon Cleo Mago maliekore. Onge adieri kanyo. Mago maliekore nitie jok moko mosetere do nitie jok mosemaki kama gintiere tabok. Mana kapod nitie parono. Ere kaka lweny mar kedo gi mibadhi. Lwenje kachiel koda ka weche mamoko mantiere gi inyalo no nikech EACC okrang mana weche mag mibadhi kende nyaka timbe mag oganda. Integrity ntiere karka e kinde ma irango gi. Bedo jatelo manyasiayo jende en gino makai feel ni jatend piny Kenya machon osiayo jende. In gira tiro mari mar go report mora minyalo goyo. Dipo ni institutions gi momi teko gi ni mane andika
to knyaka tigete Kleo ipani kami bede ni kawuoni paro nitiere ng'ama nyalo chung' madhi mak ker manoseti ni koro kawuono wadwari kata wadwa soyie sa mage momia wacho ni reforms nyakwa time constitution manyiso niya chik matayo jadhier onego bedi tayo nyaka jatelo maduong' manigi pesa makata in king'eng'e ni kato na timo mistake onego bedi ringi kwa ng'wono ni kato na wuoyo marach but adieri man kende en ni waketo chik in a way ma o favor joma nigi pesa kawuono kan gi pesa ng'ino kinyal maka ka anyalo wacha gima dwaro tawuok adhi waseneno gi e Kenya kama ng'eny to kwa keto chik e yo makare taparo ni ng'ata nyalo bedo accountable emomiya koni ni ker machon ing'eno wacho gigi nikech ong'eyo ni onge kumi nyalo tere nikech ka ng'itere tiwinjo ni awasan nyalo paro ng'ani kanowuok sama nochung' nowacho ni kamwana wetu koro kamwana sani wuoyo nikech ong'eyo ni gwengi kucho nitiere deficit of leadership sani ng'eni gimo wacho jogi ka winjo moloyo ni ata person emomiya nyisi niya ochopo sama koro nonego beno wuoyo gi wabungewa mondo walok chik mondo wa strengthen chike matiyo madil gi corruption chike madil kod nyaka jotelo mako mak kleo te kaka imaka bok te kaka imako wakili mane pacha erokamano ahinya